Wachno machigli nyanya kora Mugajwanga wadhi mbele wayudo ni MCAs ma Migori ogolo pachgi ewi okang' mar doho wito ko yiero mar spika margi Charles Likowa. Moko kuom MCAs go oseyo okang' makamano kata odoko ni girwako ng'eto mar doho. Noonge ng'ama ne sapote, ne onge ballot, kura nokoyudo kata achiel, omiyo owetiyo gi nying mjumbe moyier gi japiny. Mjumbe moyier gi japiny nigi authority mar jopiny, kidwa tiyo gi nyinge mokwongo consult jopiny manoyierego, mar ariyo consult in his own personal capacity. Onge odiochieng' achiel mane wadhi mwa support aluo chier mwandiko nyingwa e ballot paper niya wavote ne, to nyinge bende ne onge ballot paper sama ne ji timang'o sama ne ji okura. Koro there is no way mubro wache ni nwa support motere nyingwa go court. Macha is null and void. Adanyiso jopiny ni speaker no yier kaluwore gi procedure, to nikech court ne joge odhiye, to mokwongo ng'ama nodhi e court ne ok ochopo kata mane debe, nikech ne onge ng'ama no propose kata ng'ama no second. Wan kaka jo Migori County Assembly waikore makata ka nitie procedure manyien to wanyalo waluwa mondo koro wayier mondo ging'e.